Kawachako en Uganda osebedo ka penjore tier mar jatend Kenya Uhuru Kenyatta nyaka nyocha bag yiero. Jatelono ne obago romo gi kweth jodito moko mowuok e piny Amerika. Motelo joditogo ne riko seromo gi jatelo moyier William Ruto kod jatend Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ka Kristo Wino nigilerno. Giko ne jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta owuok e lela nyaka nyocha lando duoko mar yiero manyocha oyango William Ruto kaka jatend piny ma oyier. E kar jot mar jatend piny, Uhuru ne oromo kod kweth mar jodito mawuok e piny Amerika. Kweth no mane otelne kod seneta ma Delaware Chris Andrew Coons opuoyo jatend piny kuom neno ni piny Kenya obedo kod kwe e kinde yiero. E kinde no, jatend piny Uhuru Kenyatta ne osingo ni piny Kenya biro dhi nyime kod bedo ranyisi mar telo makare kod demokrasia e kind pinje mag Afrika kuom chiwo telo ni jatend piny ma oyier e yor kwe. Ma owacho kata odoko ni pok owuok oko e lela mar puoyo William Ruto bang' ka nyocha olande kaka jaloch. E komachielo, kweth mar Chris Coons bende ne obago romo maket gimano kod jatend piny ma oyier William Ruto e kar jot mare ma Karen e buore Nairobi. Kaluwore gi wach ma oket e mbui mar William Ruto, jotelogo otwak e wi weche mag arita kwe kaachiel gi tudruok e kind piny Amerika kod Kenya. Romo makamano bende oyuore kod jodito mamoko mag Kenya Kwanza. Senator Coons kod Lange bende otwa kod jotelo mag Azimio la Umoja ka otelnegi kod ogai margi Raila Odinga, jalupne Martha Karua, kaachiel gi gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o. Bang' romo kod Senator Chris Coons, Uhuru bende oromo kod jotelo mag kanise ma pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV.